Live Chenro Mar Kuku Mar Wach, Pioneer Woman Rep Neromasia County, kendo dhie sigana kaka miyono ero mano duoge tam mare mar ariyo minege komatin mano duoge komniri mar bedo Woman Rep. Mheshimiwa Daktari Christine Ombaka, jomoko luonge ni Mensia, jomoko luonge ni Ombaka chege. Udago godo Ombaka kar kae molo chutho chiel ka chiel twagni iri mana wacho ni exclusive interview kod dhombogo mogo Mbaka gige komosetimore 2020 niri ka chiel to koda gi 2021 geno nitiere koso toch marwa nyalo sim kapok waloko kwa jachande. Mheshimiwa Akeni amosi ni Happy New Year nikech yani pokibire program ni eri mar Kuku Mar Wach pod mano donja wase mana thoth kod radio idhi nadi adhi maber kenda mor machopo kae mondo ane tich matire e nam Lolwe ka. Yes sir. Ok nang'e ni nusedar. To kaka neno udar aneno ka be u progress. Nyaka londo pod ni kocha to wang jowi to koro ni koni. Wa mor nikech communication bende ni piny luo ka. Yeah, wan gi radio stations kendo wan gi televisions and wa feel ni wadhi maber. Yo senyero wa minga ni waonge gi radio the media radio radio to ko TV. To aneno ka uchako miyo wasunga. Yes. Nikech wan gi jowa manyalo perform very well in the media. Kaka in. This is fantastic achievement. Omiago nuna congratulations. No miyo wa move a step further. Astung bende mumiyo wachopo konde gieki. Ka usira wa komedo dhi malo. Ubendo duoko ni erokamana. Erokamana ina. Mheshimiwa 2020 rumo. Yes. En higa mano chalo nade king'iye gi wangi mheshimiwa? En higa mosebedo ga lot of challenges. Yes. Ochako bedo a big challenge on the third month mar higa manyien. Tiende ni dwe mar adek. Watieko dwe mokwongo piny bera. Wawinjo mna rumors ni tuo moro nitie. Pod lakini no omako pinje ma wasungu. Yes. Koro ne pok ochopo e Afrika malong'o. Mano January. Ka chop February ochako limbo matin. Yes. To kano chopo March dwe mar adek to no hit Africa. Yes. Kendo no hit Kenya. Wachako neno tuo mar COVID makoro pod wantigo nyaka sani. Omiyo higa ni te 2020 osebedo higa marach nikech osenego jowa, ji osetuo, osekethonwa biashara mwatimo, ji bende oselose tije, ma economy marwa osedok piny ahinya. En a big challenge 2020. Omiyo alemo ni machiegni wabutieke. Otama ng'eyo gima dhi timore, lakini en a challenge. Makata gokinyi kawuono, aneno ka pinje mag wasungu ochako duoge mar ariyo. Gino hinyo ji. To hope bende nitie. Ok wanyal wacho ni wayuaga ahinya. Hope nitie nikech jogi oseloso nwa vaccine makoro gitimo testing. Ok wang'e gima vaccine dhi kelo ber gi rach. To pod en on trial, pod en testing. Wageno ni bochopo e Kenya kama piyo. To ka en gima dhi konyo to dwago mna erokamano Nyasaye. Otherwise tuo ni on destroy the whole world in terms of health, in terms of economy and lifestyle. Mheshimiwa ng'ato bro wacho ni kopogore koda kagi tuo mar COVID nieri mabende agombo ni wang'e nyaka ka adieri en midhiero mano biro nwa to kaka sirikal tije en mondo mi okeng pinye e midhiero ye komo biro kachel kaka ne omulo wach midhiero nieri wang'e ne na wach mano kongo gowa wach mar dede mabende no ka sirikal no golo nyaka jatend migawo mar weche gi mag pur mano golo Mwangi Kiunjuri mano keto kendo jatendo machielo ng'ato bro penye ni king'iyo kaka sirikal no deal gi wach mar dede nieri no tiyo kode yo bakare koso ne ng'ikruok no betie. Ena ni gik moko buogowa. Dede no biro as a big emergency. To no sirikal ne pod ok oikore malong'o. Yes. Koro gima ne gitimo ne gitemo mondo gineg dede kata gi control. To pesa ne ok nitie moromo. Dede no muomowa. Yes. Mabende oweka joma timo farming, joma timo agriculture kuma ne dede ogine omako kabisa. No the at a big loss. Nikech sirikal be no biro modeko matin. To bagni mag bedo maunge pesa kaka sirikandwa ni pesa lal nigi sate mago be ne nitie. Mheshimiwa noneno ka dede ne ogo nyaka picha nilo ni go picha dede tior dede kuma dede nitiere kachiel kaka ne itemo thiri goyo gi yath kopogore gi pesa ma sirikal masa mone tin adieri yo ma kisungu luongo ni expertise deal koda gi wach ma dede ne bende ne wayudo kwan adier kanyo koso no aparo ne ok watime kaka ne nyalore
nikech goyo picha bende nok okelo results. Yes. Ok ang'e joma nogo picha to response mar picha be ok aneno malong'o manyalo wacho ni jogi notiyo matek. Ne gikelo experts mondo ng'i kaka inyalo handle gini, to in the end kaka ng'iye an dede kapo ni norumo nikech iwacho ga nonyalo duogo. Yes. Ka norumo at a natural phenomenon ma sirikal ok otimo yath, ok okelo yath mikiro manego gigi. Yes. Yomyom moro ne nitie, ok en 100%. Yomyom ne ng'eny e sirikal. Emomiyo nolok kata minister mar agriculture. Yeah. Ng'ato biro penjo ni wach mar COVID nobiro, en gima adieri ne nyien e piny ngima, en gine romo chando pinje, in fact pinje mamoko nitiere ma oweyo ka orudh ahinya, pinje gi kuma jo agundo nego ji mathoth mokalo. Kata kamano pinje moko bende nitiere mane otemo kedo koda gi wachni. Achiel kuom pinje gi en Rwanda, kaka ne gitamore mondo gikedo koda pinyni. King'iyo Kenya gi wang'i, bende ne wadili gi COVID kaka onego watime ting' mar sirikal? Enena ni Kenya otemo, ok dang' achagi ahinya. Nikech kam nyalo paro, minister mar health, ma en ng'ane, neno siko onyisowa week ka week, almost day by day, every 24 hours, joma tuo mako, joma obed admitted, joma tuo nego, gi joma obedo tested. To omiyowa statistics on a daily basis. Ting'eni statistics, kok nyal dhi gi tich monego statistics or respond to onge gimitimo. Ne announce joma osetho, joma osebedo tested, gi joma tuo. To the question is, kisewacho nwa jogi, isethiedho gi yien nitie mithiedhogo, osiptande are ready, where are the beds? Kitendini mokwongo ne en shida mar yudo kitendini ma ji ninde, nikech koro tuo obiro, ji mang'eny koro tuo, tiende ni admission rate dhi bedo malo. Ni dwaro ni constituency county ka county 47 counties obed prepared, obed gi ward, isolation ward, gichak gibed gi kitendni, to gibed gi daktache, nurses bende ma bende nigi gadgets ma girwako, PEPs, mondo gibed ready. At that time kane tuo okwongo donjo, osiptande ne pod ok opong'. To koro ipenjo mnani, to ere kuma ka kitendni ji obiro mang'eny gidhi nindo kanye? Ibo yudo ni county governments ne are not prepared. Korke wachako neno ka Oparanya ma en chairman mar governors ochako ywak ni tuo osechako medre, pesa bendo leo miyore e county. Koro ne giwacho ni oginyal prepare their counties ka pesa giongego, which is normal, which is true. It's a practical thing. Koko mi pesa, ere kaka ibonyo kitendni. The second thing mane giongego en PEP. Tiende ni gigo ma daktache gi nurses rwako ka gi protect themselves, ka gi rito joma nigi tuo. Mago jogo bende ongego. Kata mna face mask bende ne giywago ni giongego. Omiyo no kwan prepared sama ne gini biro. Koko manogore ma chairman mar government council of governors ma en Oparanya nogo koko eka pesa no bedo release matin. Ibo yudo ni counties moko to nakia kuma ne giyude pesa, moko no prepare kaka Machakos no keto isolation ward, moketo gimoro. Wan ne pod waongego mondo piny luo koni. Ne wachandore matin. Sani ka kora ng'eyo ni nitie isolation wards. Sani ko ka ng'eyo ni joma tuo nyalo yudo kitendni monindie. To the problem is doctors pod ywak magidhiga e gomo. Ang'o makendo kethore? Tiende ni jogi maybe pok wat deal gi tuo ni malong'o. Nikech ok inyal deal gi tuo mikel PEPs ni doctors. To kitendni bende yinogo. To doctors matiyo gi it neglect. It must go as a suit. Deal gi every aspect mondo gino bed comprehensive healthcare. Haya, jopiny bende ok nyal afford gi hospital. Ka tuo maki, kaka idhi hospital onge nikech card mar NHIF ok cover tuo ni. Ogolo. Koro nyisa kaka wanyalo protect ourselves e tuo mar COVID ni. Ka kuonde moko itiye iloso, to kuonde moko iweyo. Kuonde moko iloso, moko iloso nus. Gini kilose, kidwa deal gi tuo ni, ichako gi everything from top to bottom. Ma onge kamoro ma iweyo ka
yom. Yes. Nyaki bed gi yien, nyaki bed gi kitendni, nyaki bed gi doctors gi nurses be nyaka bed well protected. Wananchi ma bende katuo mako bende nyaka bed gi the power to go to hospital and pay their bills. Yes. To mani yudo ni tek. Mheshimiwa kawinjo gima wacho chalo ng'ama wacho ni gik manotimo gi duto richo ng'eny moloyo maber ma sirikal notimo. Koth nogowa gi kanye. Dibed ni pesa to nyachi ne tin seche moko. Dibed ni waonge koda gi ng'eyo to nikech waneno ka seche mobiro mara oket isolation centers bende oket bende quarantine centers bende ne nitiere wachi ni eri okawo jomoko lorna gi Kenyatta nago mbaka gi jomoko macho thagruok mantiere kanyo chiemo manok migi. Dibed ni koso ng'eyo ema onge jok manyalo mulo gi Kenya ka mani onge koso en na yom ni oyo gino biro jomoko beda nono igo kodo kwana gilose pesa gimoro ang'o mano timore mheshimiwa yom mang'eny go. Yes. To jomosomo tuo ni kata mane nyalo manage e Kenya ka to nitie nikech jogi ne bedo coordinated gi World Health Organization. Yes. Ema ne coordinate all programs mag COVID-19 e piny mangima. Omiyo jogi ne are in touch. Ji ma dongo mani ma medical doctors. And maybe kinyalo yiena mondo luongo ji kaka Dr. Amoth gini ma wanene TV. Ka gin medical people to gin committed to gin in touch with the World Health Organization. Okanyal wacho ni Kenya ne lack doctors. Expert ne wan go. Yes. To pesa emane mindni. Emomiyo winjo ka weche mag pesa molal e KEMSA nitie. Yes. Ere gimomiyo pesa nyalo lal ka wan gi emergency machal kama. This is the time to prove ni pesa modonjo otigo maber. Wanyalo bedo ni ne wasega kwelo before. Weche mag corruption oseluwo jo Kenya for years. To kata ng'ami mako ongega. To this time round onego bedi ni onge pesa malal nikech magi madil gi ngima ma dhano. Either you are alive or you are dead. Yeah, to koro ka pesa madich kamacha ne nyalo lal in the middle of COVID-19 to dhano tho kayuech. Surely gimoro wrong. Ok ni en waonge gi experts. Yes. En ani wan gi thieves, wan gi jokuoye. Jokuoye wang'eny go. Yes. Moloyo experts manyalo rito wan. Emomiyo iyudo ka gik moko remowa. Yes. Remowa. Kwanyalo yudo gigo mathiedho COVID-19 kata mageng'o COVID-19. Mheshimiwa ng'ato bro wacho ni seche magi kine timore en kuoma neno kachiel gi yomyo mane nitiere. To ok waneno ka un koru mabende wacho ni jok matin kweth matin od bura ma sani eri nyaluong ni opposition kata obedo ni kata matene ten to nogolo lemo ni eri. Ok waneno ka ochung mondo mi wach ni gigi kiricho gigi konego bende timo kama eri be iparo ni part maru kata mana kweth maru bende nogoyo japiny e kinde mane sirikal ne keto yom e kedo gik mochuno kaka ngima dhano. Wasegoye. Yes. E bunge wagoye. Ena ni maybe jopiny ok chike gi gik matimre bunge. To wasewuoye e weche mag health. Minister of Health osechando chunywa. Wase raise gigi ding'eny. Kendo wan gi committee mar health. Yes. Mabedo led gi Sabina Chege. Woman rep wadwa. Mama Nyeri. Yes. Negi luongo kata jo KEMSA kuma pesa no lale. Yes. Magi interview. Wach pokorumo. Yes. Nikech aparo ni koro gidwa hand over gini ni jok manyalo mako jogi. Yes. Nikech investigation be nyaka koro tim malongo gi the right organs. Ke parliament ok nyal timo investigation. Yes. Gin ginyalo mnandiko report ka gisewuoyo gi jogi to gi hand over the report to DCI gi all the system mamako jok man ukwelo. Koro one stage no. Yes. To wanyalo go koko kaka bunge to wuon tich en ng'ama implement. Ka wiye teko kodwa implement. Yes. Wano kwan police man wadhi wamake. Lakini mheshimiwa kata lakini wasetemo. Kata ka uno kun police mheshimiwa. Unaneno ka thuolo mano kalo chien. Acha ne tam mokwongo mar katiba ni eri. Yes. Ne unyalo wuok oko muwachi ni kawuono ni eri an mheshimiwa Christine Ombaka gi ng'ane gene wadhi loso gi piny wadhi address the media mondo wachi gima kama kom kodwa. Wang'eyo kaka parliament iyo committee biro luongi ka gimoro no osetimore ka gibiro mondo me kata kol wacho ke manyo report moro mideno. Lakini mano timo chon chande ne waneno ka ji otho Siaya, waneno ka ji otho Migono, ka ji otho Kajiado kanyo. Wadhi loso gi media mondo mi sirikal owinji. Ng'ikruok nitiere koru koso une otanda achiel gi sirikal. Otanda achiel to bendo kapar nikech waduto. Yes. Ok wanyal bet e kitanda ka lwenye ni oko. Kata ka jopiny thagore. Yes.
Joma nyalo bet e kitanda gi sirikal bende nitie, ok anyal tamra. To joma ok nyal yiego bende nitie. It is true gimi wacho ni opposition onge sani motegno. Nikech sani koro wan achiel gi sirikal. Handshake omiyo koro ok wadwar lweny mang'eny. Wadwaro mako siep mondo through bedo siep eka wanyalo attack gik maricho richo. Nyalo attack easier. Lakini pok timo. Watime, ok anyal wacho ni onge gima wasewacho. An awuon ase contribute e wach COVID alongside other problems ma wan go e weche mag cancer, e weche mag child and maternal health, weche mag deal gi health ma dhano. Wasewuoye different occasions, okay, no odiochieng' achiel. Gibiro seche mopogore opogore to wa contribution magwa ni record ma bende mage gik ma I believe ni Ministry of Health onego kawo gik mwasewacho to act upon them. Enangi parliament bende kawo ga time to act on them. Mondo gibed kata chik kawa long process. Kanye mag warem go wanyalo wacho gik mabeyo to bi tim sani maybe nyaka next year kata higni ariyo thuolo budho kapok budho ga to mane kaka parliament be operate ga. So ok dang awach ni wayomyo. Yom nitie at the implementation. Nikech inyalo wacho ni walos chik machal kama makonyowa e weche mag ngima. To kuseloso chikego. Loko chikego mondo bed matiyo tek. Mana kaka nolos ga chik chon. Ni kik ineg ng'ato. Kik imak nyathi moro gi thuon. Mako chik mantie to jipod mako nyiri. Pod gitimo gigi. Mheshimiwa ng'ato biro penjo ne ka ing'iyo weche mag COVID no kelo midhiero sekta mar weche mag somo. Ka ing'iyo kaka ne piny owacho ong'iyo sekta mar somo to gi sani nogol chik tarik 4 Januari nyathi ka nyathi nyaka bed e skul idwaro koda COVID pod nitiere kodok nitiere. As kaka japuonj, kaka ng'ama miyo, kaka jasiasa, bende sirikal nong'iyo sekta mar puonjo yo makare? Aneno ka giwuoyo too soon. Onego warit matin. Kech ma en tuo manego dhano. To kaka nyocha wasetime very well. Kenya nyocha timo very well. Nyocha giloro skunde. Makata sani nyithindo mang'eny pok odhi skul. Masani joma nie skul gin jo klas 4 gi jo klas 12. Kech gidhi timo penj. Ng'eny nyithindo nie dala. Gin e dala nikech luoro mar tuoni. Januar 4 miyawo go skul higa manyien. Wacheke ni to gino chopo kodwa kune. Odhi bedo ma ohingo piny kose odhi dok chien mondo nyithindo dhi skul safely. Kech ng'ato ka ng'ato dwa nyathine odhi skul ka safe. Kapod kong'ima maber. Ka en ngima maber. Ka ok odhi yudo tuo. To kendo ka wan gi gigo ma protect en gi face mask to en gi pi logo to en gi koda sabun to kendo kome ma gidhi beti bende ni mabor. Iwinjo. Mago nyaka walos chon kapok tarik 4 ochopo. Wadonga how long? Wadongi dala matin sana. Yes, 3 weeks. Wadongi 3 weeks. Aron ok ni wanindo e piny kitanda chiel kod sirikal ma Kenya ka to bende kata ka nindo piny kod sirikal ma Kenya ok dwa ninde godo wate. Nitiere jomoko manyalo dong' oko mondo mi ochung' wacho ni an asedhi e bunge man loso weche giki ma kwero maricho matimore. Mano ok pacha, mano paro mar Mencia County live chenro mari mar Kuku Mar Wach. Daktari Kisino Mbaka achiel kuom mine gi keluo kairi ma wacho pachgi ma onge luoro kamaka no wacho diri maduk. Mheshimiwa, wach mar mibadhi waseneno ka mibadhi chobeti mibadhi mar Kemsha nchano beti COVID cha emoka winje mibadhi mare akia kodo chigni muoch wawinyo wach mar NIS NYS tuo dogo biro kimwarere kod aroro chako dogo biro PPEs bende nitiere. Sirikal wacho konchiel ni gikedo kod mibadhi. Sirikal wacho konchiel gikedo kod mibadhi to okwaneka action ni kao. Gipachi gi kamichunge to molocho thane los koda ka ng'at mowuok e kweth manok e od bura. Government ma Kenya ka kedo kod mibadhi koso kedo kod mibadhi? Giwewe to gikedi gi mibadhi. Mano an kaka Christine anene. Nikech mibadhi mikwano nagi dongo. Gin gik moloso billions of shillings, ok billion of shillings. Kuma gilaliegi, ere gimomiyo mako jogi tek. Ere kata ng'ato achiel mosemaki. To inyiso wani pesa lal. Arakara koro kiginyiswa nikech inyisowa to kimak jogi. To gin gi system manyalo mako jogi. Nikech gin be maging'e jogi.
an gi midhiero ma an go ni mako jogi otamore to wan gi system manyalo mako jogi. Ang'o marach? Yes. Ang'o marach? Nikech dhamo ma gino jogi ok makie, dhamo ma pesa kendo dhi lal. Nikech jokuoye pod nitie. Yes. To jakuo wacho ni ka KEMSA nolalo billions of shillings mag COVID. Kimware bende pesa nolale. Railway moro manyien matiyo biro ni bendo lalo pesa. Pesa oselal mang'eny. To kata mare monolal. To kata mana ng'ato achiel poko makga. Kara anyalo kwelo kendo ka en jakuo achiel nogono to onyalo kwelo kendo nikech ong'e ni pok nomake to be ok bi make. A thief has 40 days. Yes. Jakuo nigi ndalo 40 timako. Ndalo 40 pok orumo. Pok ochopo koso sechopo. To miyo osechopo. Yes. Make makoro tek. Nikech jomoko be otudore. Gitudre gi jok moko mamako ji. Yes. E kaka giwache, an mano kaka some, an ok awache, asome. Nitiere mheshimiwa gimiwacho ne sirikal ma Kenya kedo kod mibadhi ng'eny to ichigni kodwa machal nade tiboro kodwa machal nade ka ranyisi mar governors ge kuma kesi osemako achiel kuom gi en governor Ferdinand Waititu mondo ter dala ni wacho ni noonge buge mabeyo koda ka gi piny owacho ma Kenya kairi. Governor Mike Sonko masani bende nyalo dhi dala iwacho ni ne ok onge buge mabeyo koda ka gi sirikal mar Kenya kairi. Governor Zachary Kothobado mane wacho ni nonego bende dhi dala ne onge buge mabeyo koda gi sirikal kacha koda gi telo mar ODM. To waneno nitiere governors mamoko bende ma osebien kod mibadhi sectors moko mosebien kod mibadhi lakini pod gintiere pod gichungo kada mana tajo MPs gi kele e yamo kairi nitiere MPs moseluonyengi to king'iyogi to either gichiegni gi koma chielo kata kora chama telo kata kora chwich matelo igdeo wang' e kedo kod mibadhi kosango matimore tek ng'eyo nikech ka ng'ato osekwelo to waneno ka jomoko iketo thenge to jomoko to kethi thenge tene ni wa practice gimi luongo ni discrimination nitie jomoko moher to nitie jomoko moko her to jomoko her gi ema kara ni e shida mang'eny mane picha mawuok nikech nitie jomoko ma ji ong'eyo no nigi kwelo mang'eny kendo timbe gi bende dongo to pod giling' aling'a kanyo ng'ama goni gi koko be onge sirikal bende ok law rekod kata kilawogi ilawogi to chung ichunge aito higa rumo kapok omake. Mheshimiwa walose parliament ma saniri nyocha nogol advisory kata mana summary yakone sirikal mamalo ne ker mondo mine wo dhi dala ago motamu dhi dala mheshimiwa ma 2/3 gender rule mondo wadhi dala in kata ki imagine ko wadhi dala donge parliament ogore piny ng'ano manyalo yie ni parliament ogore piny president dhi tiyo nang'o nikech wabende wakonyo president tiyo ko yiero joge makawo kombe tikele bunge mondo wavet aito wayie ni ero wayie gi joge dhi mbele kawo gi migi tije ka wago bunge piny gik mang'eny dhi kethore omiyo onge ohala mokwongo jogo ma president nyalo tiyogo ok nyal bedo vetted kendo bende ok nyal bedo recommended mondo president ondikigi. Mar ariyo bunge kae emikete pesa ka mwatime budget timo nadi mar jo Kenya. Mheshimiwa anyalo paro interviews masebedo godo kodi higani ase dayo dhogi radio malach ahinya isebedo kichung' motegno mondo mi 2/3 gender rule ni mondo chop kare koro chiko kelo thuolo golu dhi dala to dog temi yiero kendo makoro dhi kelo 2/3 gender rule abire mago ang'o mondo isiro mheshimiwa okanyal siro nikech aneno ka nitie gap maduong' madhi wuok mok dhi konyowa wadhi lose both sides wadhi lose parliament gigo monego konywa kata na pesa mar dhi yiero manyien nikech koro wagolo nikech 2/3 otamo wayudo koro olor bunge wachak manyien wadhi election kata na pesa mar election ibo yud kure ka bunge onge madhi timo budget mar IEBC omiyo golo bunge ni madhi dala en turo tielo ng'ato tidwa nu wuotho dhi okinyal omiyo okasiro ni mondo olor bunge adwaro ni bunge wadhi go mbele to walos kaka 2/3 gender nyalo donje mondo gik moko dhi kare nikech kugolo wachon to ng'ano madhi loso giki erokamano nyamheshimiwa nyaka walos wachneri mar BBI kachiel koda gi handshake isiro BBI koso ksir BBI hold that thought nyeri machoka and live e chenro mari mar kuku mar wach daktari Christine Ombaka en achiel kuom minegi kuma wacho pachgi ma onge luor jomoko luonge ni min Siaya en a pioneer woman rep Siaya County jomoko bende luonge ni Mheshimiwa Ombaka chege pod opogogi koso kopogi telo mare chana nang'o mosetimo no
Siaya County Infotrack ncha nogole namba nero ma ok ber ahinya oda penyi to mane namba monyalo bet koso pok otiyo na Siaya molo chutho mbele mare kogo toch mare mar siasa 2022 to chopo kanyo mano manyiso ni thoth mokalo weche pod wangodo kairi kikimul remote mari mar TV to nikech na Lolwe TV gini en marwa live bang' nyiri machuok kende tielo mar ariyo kendo tielo mogik mar chendo nieri iluonga ni Haron Otieno. Machiegni telo mar ariyo mar chendo mari mar kuku mar wach gima lit na en dakika dong' matin dwa tieko twag nieri to pod weche thoth mokalo monego wagoe mbaka nikech maeri en gima kizungu luongo ni exclusive interview. Wang'iyo mago duto te mosetimore e 2020 nieri to kochopo kanyo to kwakel ng'ata wamanyo jotelo nyiluo kachiel kod jowuot luo ma piny gomo winjo piny gomo mondo mi los kodgi live. Mheshimiwa Dr. Christine Ombaka moko luonga ni chege Mheshimiwa chege pod chokoso kechiw chege dhi miyo December. Okay bas wabiro karganyero aweyo kama waloso wachineri mar BBI isiro BBI koso kisiro BBI asiro BBI nikech BBI ni gik mabeyo kabisa madhi kelo change e ngima marwa kaka mine kaka yudhe jogo man gi ng'ol nikech BBI ochung' korka weche ma everybody must be included ji duto te ni e iye kanyo mane momiyo sama ne gidwaro views mag jopiny ne gipenjo jopiny weche ma gidwaro mondo oketie katiba openj mine openj yudhe openj pate openj jopuonj ji nobedo covered te omiyo weche manie BBI gin gik mabeyo makelo dongruok gigo mane pok waneno kendo dhi bedo wadwa chako kata gi president ma dhi yier president dhi bedo gi deputy mare to wadhi bedo gi prime minister gi deputy sario mago kombe abich ma jomoko winjo ka yuago ni mano mzigo onge mzigo kan mano gima da penji Mheshimiwa ni ero wamor gi to ofise go dhi tagi pesa donge ochumi dhi nyoja piny gima goro pesa to kod kwe ere maber ing'eni gino dhi kelo kwe moloyo kwe kinyalo ng'iyo kaka Josebet ka gore election ka election kilaro kom ma president ma jomoko negi oganda negi jomoko bende riemb kuma gidakie afadhali wabed gi kombe abichgo to gine mondo bedie kwe between one oganda and another mondo opportunity ma abichgi o cover communities te makik ng'ato ne ni kom mar president ma yande ji gore ni en mar oganda achiel kata ogend nyariyo en gi inclusivity mzungu luongo kamano inclusivity ni bokelo ogend ni at least abich wageno ni ng'ama dhi bedo president ae oganda machielo ng'ama dhi bedo deputy bende oganda moro prime minister oganda moro kata party moro deputy sario gi bende at least 5 big communities bo bedo represented mano oboduoko chien lwenje mwasebet kwa wango higni abich ka higni abich ma ji negore ogend ni gore tiriebo jomoko kuma gidakie kata bedo ni Mheshimiwa ji mathoth ng'iye ne pongi kaka gini dhi kelo achiel mar oganda kata mana kwe to nikech kapo nono ni mulura la mondo dingore yore koda gi ker magi dhi gibedo gi super lands magi dhi magi kawo telo ng'ana achiel kindegi ginyalo wacho ni ng'ane biro bedo ker ng'ama chielo gibiro point bedo prime minister kamano bedo ni kweth achiel okawe joma nochung' be namanyo kom kene dhi opposition gibe ginyalo wacho no mawa kura mondo miyo dhiyo kata kamano kaka mna budho mani kechen gima debate ngento ng'ama nyalo yudo kon man lakini wapenji ka ng'at mamiyo kendo human rep ma Siaya kom manu bet ni eri koro idhi gol e katiba medha lok ni eri idhi tero e senate iwacho ni chal ka gima senate koro mbi mare dhi bedo piny Mheshimiwa mano kineka BBI ohinyo ng'ama miyo okapani dhi bedo piny nikech role mar parliament moting'o senate gi national assembly en achiel representation oversight to kod ang'owa law making gichal koni gi koni gima yande timre chon ni jomobedo nominated kata senate ok ne go gombulu sani kodi yieni gi gombulu donge mano power momegi kom mar women rep bendo kanyal wacho no gole typically ena gimobedo removed from kae to kete malo
ogole National Assembly to kete Senate. Ogole room achiel oke room achiel. Nyinge moloki. Yes. Anyalo luonga na chieng. Yes. Nyinga en ga chieng. Yes. Tanyalo decide kawuono an tinde uluonga na chieng. To pod an Christine. Yes. Yeah, pod an Christine. Koro mane gima timre, nying ma woman rep ni mwagolo. Aito wakawo woman rep wakete Senate. Pod a woman is still there. Maino kine kambi mar ng'ami dok piny. Okane ka en gima okethonwa ahinya. Yes. Gima nyalo wacho ni mena ng'eyo ni idhi losi. Pesa ma yande women rep tiyogo miluongo ni National Government Affirmative Action Fund. Yes. Wageno ni wadhi mine dhi go malo e Senate. Senate. Mondo gidhi gitigo. Nikech bede power tionge gi pesa mitiyogo be seche moko en a big challenge. Koro ageno ni mano ok dhi lal. But position mar women okolal. Lakini onge lokruok minyalo medi kende BBI saniri. Mano manyiso ni ko onge to onge chutho. Nitie opportunity nikech chike to gin ga gi opportunity mar lokruok ma giluongo ni amendment. Yes. Amendments dhi beta beta. Kata nyoro nyawinjo ka president wacho ni kata BBI will continue to change. The Constitution of Kenya 2010 will continue to change nikech the more ma wabende wanie piny ka the more ma needs magwa be biro. Iyudo ka gik moko lokre kagi to kaka gik moko lokre kaka wadak e piny ka e kaka chike mag piny bende lokre. Kama amendment opportunities di bedo mbele. Kama ichunge mheshimiwa Christine Ombaka, BBI is 100% perfect? BBI so far perfect. To nitie iwak anyway. Yes. Omiyo kanya wacho ni na 100% but and above 70% and above. Yes. Better than nothing. Omiyo poda support BBI. Nikech in a good document. Tepani jok mayuagi eko nego chikitigi. Wabo chikitigi. Nikech gik ma gi raise bendo gricho. Yes. Yeah. O gricho kata matin. The good thing about BBI en pesa mabire jopiny. Yes. Iluongo ni Wanjiku. Yes. Wanjiku o benefit moloyo an Christine Ombaka kaka ng'at ma nie bunge. Wanjiku idhi yudo 35% madhi ni governor. To botiyogo e loso gwenge. Yes. Omiyo ngima mar Wanjiku dhi improve. Pesa med from 15% to 35%. Yudhe idhi mi pesa mag biashara. Maki chako biashara to pod dhi kidam. Pod mi 4 years. Yes. And 4 or 7. One of those. Ok dwa kawo pesa kuomi chon. Yes. Kapo kibedo stable. Tich mitiyo. Mamane mada penji godo mheshimiwa wach mar pesa makoro oket ni eri tudo koda gitiyo ne jopiny. In two term mheshimiwa 2020 koro sani long ndalo matin kenti wuok e komi ni eri. Isetiyo ne josiasa kopokitiyo ne gi. Hold that thought live e chenro mar kuku mar wach mheshimiwa Dr. Christine Ombaka bende jomoko luongo ni Ombaka chege. Mane kamware oter. Osetiyo ne josiasa county kosopokotiyo negi. Kapo nono ni nyalo kete ratil mar mondo mi chako dogo lar communicate miye koso ok dimiye. Inyalo duoko bende kokale Facebook page maro mar Lolwe TV kachiel koda gi channels mawate minyalo YouTube digo koda nyaka namba mar SMS bende inyiso ni to mheshimiwa Ombaka osetiyo ni koso pok otiyo ni. Mheshimiwa Olungo pao. Isetiyo ne siya koso pok otiyo ne siya. Asetiyo ni siya. Kendo an kaka Christine Ombaka adwa wuoyo gi sunga. Na tiyo kaka ne napange to donje wange. Kendo aparo na tiyo matek. Kendo maber. Yes. Mibadhi onge go kata di achiel. Pesa mar tiyogo bende tin to tiyo gik mabeyo. Yes. Constituencies marito gin auchiel. Onge constituency ma aonge gi project. Ko gin ariyo to gin adek. Arane duok penjo nyeri king'iyo kamera nikech ma kamera ni. Okay. Mondo nyisa ni to nyocha no keti namba 23 koso 24. No keta 24 to nadagi kaka japur. 24. Namba no ne ber kodi koso ber kodi king'iyo kamera ni. Namba no ne rach koda nikech ng'ama notimo assessment moketa namba 24 ne kia gima timo. No ko biro kate ground mondo ne gik ma Christine Ombaka otimo. Mondo ko ketwa irati o kata Christine Ombaka jogo maneno assess magin mine manie komni 47. Mama no kata wuoyi no ko dhi ground. Onge ng'ama osewacho na ni jogo no neno gi. Onge ng'ama owacho na kata jogo nogo nigi sim. Mana assessment ilagani ko kidhi ground mondo idhi establish tich mang'ami i assess no otimo. Okay. Bas mano osko 0 kaka ng'at ma dwaro ng'eyo tich ma asetiyo. Mheshimiwa ang'e ni japuonj kendo weche mag timo penj gi marking en gima rito maber ahinya. Wang ni lowa bura kaka jogo notime. Lakini mheshimiwa inise loso gi josiate magi wacho ni ok no penj gi simbok nogo gi.
aseloso gi mang'eny kabisa. Yes. To onge ng'ama moko ba soma ki an ayudo kondike WhatsApp ni yawa gini was unfair to okata an kenda. Jo nitie MPs mabe osetiyo maber moseyuak. Kata mok women rep ma gin MPs. Nyocha neno kotim mar MCS bedo yuak. Koro assessment ma jogi gitime nang'o? Gibi pimnwa ni gitime nang'o? Nikech kata na penj mitimo ma class 8 ikono ni vitim multiple choice. Kodi bedo kinta ni idhi keto yes kata no. Yes kata no. To dhi kawo 20 minutes kata dhi kawo 1 hour. No time chieng' mahama. To yani prepare u. To ma ere gima ne odhiyo. Dineno kata no kodwarwa is a scene kuma wantie kata siaya kuma antie. Do no go na sim ni Christine one assessment mar tich mitiyo. What ere tich mitimo? That list ne gik masetimo to dio verify tije and verification. Nikech okia siaya pok no biro siaya lakini mheshimiwa aneno kia kuma projects nitie mheshimiwa ya pogra kodi paro ni seche moko ok ne nyaka ne penji e kodi verify to nyalo penja penji to mheshimiwa mbako setiru kuzo fantastic mano me pod no nyalo to gima lit na ni gitija gite adwa kwano nigi mondi be ne ichwang ma an go anyalo bedo di chirni ochiko chira e constituency machirni adek modongi achaka medo constituency moko makoro gin gari ariyo kin ma en Monday kinyatimo ground breaking mar chiro mar chiko josia neni mheshimiwa chirni igero e constituencies magi kinyalo nyiso kwano ni magema andiko gi piny mondo gige komisari ta dwaro ni joma chiko itgi kata joma neno gik motimo ondik gi piny to gibe gidhi kuondego to gigo picha to gi orie mtandao Katwak type to mheshimiwa wako ne mondo sauno akia miriambo mar kuondo ma osede adwan nyisi gik masetimo wachak gi game kamera mariede adwan wachak gi game game gin chirni to kod library achiel chiro mokwongo iluongo ni Onding Market ni East Game mano number 1 mar ariyo iluongo ni Nyangweso mabe oserumo adhiga yawe December kae Nyangweso ni North Game library ango ulumbi man Yala Township mago wards adek motingo 3 projects angi kitendni Mandere Polytechnic Mutumbu Polytechnic 50 beds makelo 100 kech gin double decker Mutumbu 50 beds Ndere Polytechnic 50 beds 18 water tanks one gi wards adi auchiel ward ka ward 3 water tanks 3 times 6 gin 18 atere skunde atere health centers and atere chirni library be agero mna North Game kamiluongo ni Ndere Primary School mago mag jo game please okapar na nyalo kwano mohingo kanyo weri gi yangowa weri gi bazari kendo weri gamu pesa mago mbaka chege asepogo i grube makata week mokalo cha nyoma chako wapogo ke chege moko mag Uwezo Fund chege mag National Government Affirmative Action Fund adhi pogo December kapoko chupo January ni grube manyocho kwaya kenda dwaro ni ubi udhi witness kenda luongo ni mandu ubi witness mano game haya wadi Ugunja market manyien mabende kod kedhe yaw oserumo iluongo ni Yuaya en Sigomre ward library aketo kan miluongo ni Nyasanda gin gi wards adek tange adek tere ni tange ochiko bila mamiyo gen gito gin go chiko nikech gin gi wards adek women bende nigi pesa margi mabende moka dhi pogo December ka pesa mag mine pesa mag bazari mano Ugunja ok nyal ywak nikech asetimo negi magi pesa to tin to kako tin no ake mondo ji duto file wadhi Ugenya the first market makungo gero gi pesa mar affirmative ne Ugenya kamiluongo ni Ukwala chiro ni luongo ni Awendo Market mana Ukwala kanyo kana se loso mar Ukwala na chikore moko koro Ukwala ne na weyo nikech ne no se yudo Awendo Market
Kang'iyo kaka nyocha kenda chaka dwa gero chiro moro, ayudo ka Ugunja nigi chiro achiel. Asesingo nigi adhi gero nigi chiro mar ariyo 2021. Mano ni bedo mar ariyo. Adhi gero nigi kendo bohol manyocha gikwaya kamiluongo ni Konyango Market. Abiro kandiko nikech ang'eyo jopiny ohero ga penjo ni gigi ni kanye. Konyango Market dhi bedo gi chiro, dhi bedo gi bohol mawakunyo. Bohol dhi bedo sifuyo, to Konyango ema dhi bedo market mar ariyo. Koro gidhi bedo gi bohol mar pi, to gidhi bedo gi chirni ariyo. Mago gik moko adek for Ugenya. Wadhi are Alego sani nase gero chiro maber ma dhano hero miluongo ni Gotoyenga. Gotoyenga ni North Alego. The North Alego idhi neno chiro. Kiny Monday 10 o'clock atimo ground breaking mar chiro mar ariyo miluongo ni Sidundo. En Usonga kidhi piny kocha. Usonga Market. Kiny is there. Mang'ama watch me, please come and see. Groundbreaking ceremony for the second market Marjo Alego. Alego should not forget ni nitie school miluongo ni Obambo Secondary School. Mana miyo 500,000 mondo otik dormitory ma nyithindo manyiri. Obambo Market achaka miyo kitendni 60 to koda beach. 60 nyalo bet 66 mondo nyithindo nindie. Mana Alego 3 things masetimo nigi. 2 markets to kod Obambo Market. Nitie bursaries, nitie women group me mayudo. Tange, what's auchiel ndala adek, kila di 18 water tanks. Achaka miyogi. Mana Alego, atimo machal gi others. To amiyogi mang'eny nikech gi wards mang'eny. Agunda luga adek mondo tangi. So that I'm fair. Atieko ga Alego, giyudo exactly what Jogemo yudo. Exactly what Ugunja yudo, exactly what Ugenya yudo. Alego yudo exactly the same. Koro we move to Bondo. Bondo ng'oma timo. Bondo an gi Mageta. Ing'ad nam kidhi lokacha. Ndalo mana campaign negi ywak no witgi. Ng'ama dew gi onge. Agero negi market. Modern. To ka wacho ni gin modern, I mean it. Modern oting'o cho. To modern oting'o kama ng'ato luokre. To modern oting'o pipa mar pi. Nikech market kiuse pi dwarore. Ji bende dhi e cho gi nyaka logi. To gidongo kendo gibeyo. To gin 120 stalls. All of them gin the same pattern. Kendo an gi picha e simba ka nyalo nyisou. Ng'ama use stall ni nigi store mare piny ka. Mako okoting godhiambo kodok godala. Olok gi aloka kato. Kiny kendo bira. Mane kaka gin modern. Koro mano en Bondo Mageta. One market, second market, Wagusu. Wagusu bedo seruma adhi yao. Aya, dina Kapio Secondary School. Kapio Secondary School ane magero dormitory mondik ni Christine Obaka dormitory. Ochaka. Emo miya wacho na adwa wuoyo gi sunga. Ochaka because of the good job I did. Ano ka director mara para ni sacha do matino. Majaka medo gi kitendini haya watira rieda. Yes. Ndigwa one market. Mirando Secondary School agero nigi dormitory chiegni rumo nyocha semiyo gi kitendini. Kobong Community Hall aywayo nigi stima ne gionge go ne gigero kigin to gikona madam rwakno stima na rwako ang'o modo 6 constituencies with this little money. I've done my best. And yes. Okay. 1 minute kale moko wiro moko. Koro adwam na wacho nang'owa. Yes. Gik makwano gi gin projects ma permanent manone. Kata anie siasa kata onge kata nyasayo kawa sana. Nodong karapara. Gin rapar. Mheshimiwa ji ma jo wasiki. Kosango momiyo jogi nogolo report ni okitiyo koso women rep moko osetiyo moloi koro kata beni nango max 400 to ndiri jomoko munango 400 koro 500. Gimonego gitim muna be abet convince na number 24. Yes. Gikel na number 1 gi number 2 gi jok mohiga gi number 1 nyaka 23. Yes.
gik ma gisetimo Mona compare gi maga e kawach na diera namba 20. Infotrack mano en wach manie wiu nyawiyoma mawinjo dhok achiel mawacho ni jatelo mar Infotrack tem mondo mi igol na jotelo list gi mondo mi jotelo kik bed koda gi late ni oketa namba makama to onego bed namba makama nikech gikwano adier gige ko mosetim minyalo chako wuoth mondo mi idhine gima ber ni awuok e kaunti achiel kodi anyalo wacho ni ma seneno kata mai nitiere kama iri mheshimiwa akwen kon tiere gimoro apod gimbo wacho gik misetimo nikech adhi kodi moving forward. Yes. Touch mari chala de mbele to kanti gimdo wacho gik misetimo tami thuolo 1 minute mondo mi tiek. Ama dwa wacho ni an gi tije mang'eny e December kai. Yes. An gi kiny adhi timo ground breaking. Yes. Mar chiro mar ariyo mar jo Alego. Yes. An gi chirni manyien ma setieko madwa dhi yawo. Abo timo announcement pio tarik kaseloso ga yudo koda guest of honor. An gima dwaro ni jopiny mondo ne ber mar telo mar mine. I have performed and I'm proud to say so. Chegi ni miwacho gieki. Chegi be ati pogo December. Bag pesa di kosenena gima no timre chegi. Group ka group oseloso grube. Yes. Amiyo gi check. Oyienwa mnamiyo group siling 200,000 aluf 200 mondo gitim go table banking, gitim go biashara. Kata sanya ae kanisa. Pesa magiduogo? Mar affirmative action ne wagore ne bunge ne ok en pesa midwoko. Okay. Pesa midwoko en Uwezo Fund. En Youth Enterprise Fund. Yes. Kendo en Women Enterprise Fund. Mago tidwoko. Ber gi ni kata kidwoko gi ok duog gi wiye. Idwoko exactly kaka ni ikawe. Ero kamano mheshimiwa. 2022 to kod kaigo touch mari mbele min siaya. Ang'eni komi ni korogol. Iwe siasa idok puonjo koso siasa dhi bed piny koso pod intiere e ng'wech achiel ni. Chunya an adoke siasa. Yes. Adin kech podan yang, an leo mang'we dala, kanyal rika jo piny pod dwara, nikech an gi majira. Yes. Adwa tiyo ni jo piny atiek gigo ma nachako to pok orumo. Omiyo berne ni kombe to ng'eny. Yes. Ok anyal wacho ni kom mane madwaro. Kombe ng'eny, and I'm fit for any of them. Yes. Gavana ni kanyo anyalo chwado mar aringo go. Deputy Benitie anyalo ringo go. Senator Benitie anyalo kawo. MP Benitie. Gigo gina ng'wen. Yes. I will choose where lakini de kanye japuonja ni ng'ama specific makupenyo ro kon nyathi magama inami x gicho kiduoko gima nyisi idhi manyo komani koso ang'iyare kaka gini ringo koda nikech ing'eyo siasa be ing'iyo kuma majira nitie kendo kuma yamo ringo dhiye gi teko mari gi pesa ma in go nikech en pesa. Yes. Campaign en pesa. Adwaro kama dhi donje ma onge weche mang'eny. Nikech tich kisetiyo jopiny no wacho na. Yes. Ni mama wang ni ok wamiya ng'ato ombulu. Idhi siemo gik misetimo. To na winjo ka gino mora. Nikech gik misiemo ta an go. Be gik makwano gi te. Adhi siemo ni gi chirni, adhi siemo ni gi libraries, adhi siemo ni gi dormitories. Gi pi masekelo. Omiyo an gi gik madhi siemo. Jopiny koyie koda nodwoka. Yes. Ko giyie koda, then too bad, nadhi dala. Mheshimiwa king'yo kamera ni retin. Tire wach ma chendo sanieri tulo ok ayudo mondo mwuoye. Wach mar nyithiwa matindo mamako iye. Losna gi oganda kaka ng'ama miyo. Yes. Asilosna gi sia, los gi Kenya te kimiyo gi geno kwate kuchendo neri. An gi ywak ni nyithindo manyiri, nyithindo mayuoyi okethore. Waseneno kigolo no statistics maricho. Nyithindo ma owe school moringo dhi otedo. Nyithindo ma owe school nikech omako ich. Magi gik matimore nikech puonj malong'o kane ka nitie. Ma puonjo nyithindo mayang matindo gi, yudhe wagi ni giritre. Onge. To ka Covid nyo biro, nyithindwa nyo ni dala ndalo mang'eny ahinya. Nyo gikaw seche mang'eny ka gibaya gima gitimo tamogi. Koro gidonje weche makisera, ukoro ng'engi dhiwe school. Ma January 4 midhi yepo goni, wadhiro ka nyithindo moduogo tin ni jok ma yandi nitie chon. Mano ywak ma an go kaka Christian. An kaka woman rep, an gi program mar romo gi yudhe. Bende an go sani mar teenage pregnancy and prevention of early marriage. Watime kenda dhi time December ka until January. Sama apogo chege mag nyithindo madhi school kapok January 4 ochopo. Chieng' mapogo chege ni jo moyudo bursary. Mani odiochieng' ma bende luongo go jogo ma experts. Uwona gi nyithindo manyiri, nyithindo mayuoyi, orit dendgi. An kaka woman rep ok anyal prevent pregnancy alone.
Nyaka wapas gini ni jonyuol, jokanise, neighbors, osiepe. En gima inywako ne. Omiyo kuwe gini ni woman rep botime to udang' wawang' nikech woman rep ok libet kanyo 2022. Onge kom mar woman rep. Pregnancy bende en gima nochakre chon. Jomama ko ich kani school nochakre chon. Ne wa prevent ga nang'o. Masani okwede tiyo gi yore midinogo gigi. An akwayo ni waduto te wan gi role mar konyo nyithindwa manyiri gi yowuoyi. Wach ma samoro ka penji tigombo wacho mheshimiwa 30 seconds. Gima samoro ka penji tigombo wacho ka onge tigoriti ne piny luo. An awacho ni tuo pod ok orumo. Yes. Tuo ma COVID pok orumo. Pod onego. Nyaka last week ne onego nwa joma dongo. Gi doctors bende tho. Watem mondo wageng'e. Asewuotho kanya biro adhi liete kata kanisa kuma nantie ji ok rwak masks. Piny anene dhot ne nitie ji ne logo to ji ok rwak masks. To kata ka girwako giliere gikete gi ka. Moro lwaro oliere ite. Warwako masks mok ber. Omiyo podo aneno ka wan exposed to tuo. Ok walogi to ok warwak masks. Social distance bendo kwa keep. Kwayo jothurwa, jogo maneno TV, kata di bed pinje ma oko Ulaya kucha. Watim gik moko adek ma sirikal okonwa ni watim. Nikech gini koro waneno gi wang'wa ma onge any doubt ni gini en wacha. Gini osenego dhano, kendo onego joma dongo, onego joma tindo, onego mine, onego wuone, ji tho. Erokamano. Achope giko mar chenro ni eri janeno mar Lolwe TV chenro mari mar Kuku Mar Wach e higa ni mar 2020 mae chenro mara mogik koda ka gi Dr. Krisino Mbaka Umande Masia County to nikech wachako dogoro moko de kendo mana higa ni manyien ka Nyasaye okwang'wa mwachopo kwa chande na Josia County da wach gi nero mancha no wach koda gi speaker mar Senate Migosi Kenneth Lusaka ni mondo mi obed jogiko manyalo ololo e tielo mar jotelo marwa nokelo penjo malich ahinya ni to ka jotelo owe mobedo jogi kuma ok bug tiendgi kendo jogi kuma ok wanyalo loso godo wanyise ni kaidhi kama to kaidhi kama iri to gibone gi jogi kuma otelo ne ng'awa ng'at motelo mbele en ng'at nero mamako lwet joma ni chien mondo mi odhi to joma ni chien lawe mondo mi gichop kuma gidhi chande kendo gichop legi kuma iterogie bende tieko kawacho kama iri December bro biro to machielo chak dog biro kendo 2021 2022 nyaka chieng piny ni eri chopo giko mare to in to ngimani biro dichiel to ka odhi to dhi chutho tima ber kod Christmas niri mondo mi chaki dogi ne Christmas ma chielo kendo ka Nyasaye oritowa to chako dogoro mkodi kendo higa manyien erokamano bende ne mheshimiwa Dr. Krisino Mbaka kuom bedo ni sasa ma jopiny odware to biro ka ogo kodwa mbaka sasa kata piny tek kata piny yot elo chenro mar Kuku Mar Wach elo joge kuma konya tao cheniri mano kamotingo senior producer mara Zerubabel kachielo koda ka gi Sara mar weche gi kuma mbuto kod jite cameraman magate kachielo koda gi telo ni te mar Lolwe TV ago erokamano to molo chutho office mar Umande Masia County adoko erokamano mathoth anya kaka pile wachini wabolore kawuono ni wabolore nyaka chieng mama ibedi koda Christmas maber kod higa manyien bende chak makare erokamano ahinya kubiro jo pinte yes happy Christmas mondo gicham higa manyien maber giritre maber. We wish everybody the best of luck and good health. Mane mochopo e giko mar chenro maniluongo ni exclusive interview gi mheshimiwa Dr. Krisino Mbaka. Wache sani onge mosro kro nyalo goto. Bed gi otieno maber nyaka chako no kendo.